Obi kawo jo opposition mar donjo kacha. Eh, to koro en mano wach matek kabisa nikech king'iyo Senate to gin gi speaker kendo kichak ing'iyo parliament kendo gin gi speaker, ok nikech gin majority to nikech wan josiasa wa ok gin jok moko mo amini party. Ka gisedhi kucho to ng'ato wacho ni en independent, kawuono en koni, kiny en koni. Kichak ing'iyo jomachielo cha gin koni gi koni. Koro ma gima wach malich ahinya nikech kana aneno gini kodhi kama, gima koro aneno nikech kata nawinjo ka Gachagua wacho ni gisewuoyo kata gi jatelo maduong' mar Raila Odinga kendo gidwa ni mondo otim tich mar opposition. To sani tich mar opposition no en volunteer nikech ka in head of opposition to ok ibed e parliament. Kaeto budget be onego bed ni imiyo the opposition, makata sani opposition be onego bed ni yiero shadow cabinet. Koro e position kaka oyiero magi te, opposition be onego bed ni yiero jogene kendo jogene michulo nikech position mar opposition no en gima ber ahinya, en gima muhimu nikech otimo gima iluongo ni oversight, ong'iyo kaka serikal tiyo. To sani pod ok waneno gima oa kono. Koro wacho ni to koro government ni endi en aena government madhi run achiel, to kendo king'iyo chakre 2013 wasebedo gi coalition government. Kata mana waneno ka otim handshake macha was a coalition. Koro gini duokowa kuma ne waaye chon kapok wachopo e 2007. Koro wadwa neno ni gik moko dhi dhi machal nade. Mana kuma nyakoro Jwang'a par ni nyalo bedo kodwa e twak makama kioronwa ote pachi kaluwore gi jotend migepe ma bende jatend piny Kenya William Ruto nogwelo odiochieng' manyoro. SMS.